Ramogi Ajwang' ochopo kanyo sa achiela mamidhiambo kamoro mora ma intiere odhiambo makawuono en odhiambo majabera mar chieng' ngeso tarik en 6 dwe mar 12 higa mar 2025 kamoro mora ma intiere odhiambo makawuono Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi en weche manyien mag ang'ich welo mwaikoni odiochieng' makawuono ahinya te kinde ma weche mopogore opogore timore e pacho kae siasa mane ogore e kinde kopo mogika mano mar Berila Odinga mano Nyamena Prime Minister machon mapacho kae mosenindo Raila Amolo Odinga kama jotelo nokwayo oganda joluo mar mondo mi omed riwre kamoro achiel kendo olos kod duol achiel. Mago kachiel kod weche mamoko mathoth waikoni midhiambo makawuono to bende par ni weche makamagi nyalo neno achiel kachiel kokalo mbui magwa duto te mano moriwo Facebook page marwa ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV mbui marwa mar X ibiro yudowa Ramogi TV Kenya YouTube bende wiki kwil godo nyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ machiegni kendo magi thuond weche ma wamiyo pek. Ok wadwa koko kaluo. Waneno ni jok moko ng'anyo koni, jok moko ng'anyo kocha, jok moko ng'anyo kocha ni manyo kingpin makaluo. To kingpin makaluo manade to Jaramogi ka pod ji nitie. Oganda luo imedo kwa mondo ti kanyakla kendo ne ni giwuoyo gi duol achiel mar jiwo dongruok margi. Serikali ni itafute mbinu ambao kwamba itawahusisha washikadau wote kwa utaratibu, waongee mambo mazuri, sisi tukubali ama tukatae. Jodak Maisulu e Ikolomani dwaro piny owacho ochok pachgi e yo makare kaluwore kod kambi madwa kunyo mula e gwengego. Riwruok mar Commonwealth oketo piny Tanzania e nyong'ong' e wi ataro mar chike matayo jokanyo ahinya e ketho ratich oganda kod demokrasia mar pinyno. Ramogi Ajwang' mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mag weche manyien mag ang'ich welo. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka machiegni. Jokanyo mag duond bura mar ODM e gwenge mag Rachuonyo moting'o kar chung' od bura ma Karachuonyo, Kasipul kod Kabondo Kasipul e kaunti ma Homa Bay okichore chien gi romo moro magalamoro ma oluongi odiochieng' e kar romo ma Karachuonyo. Jokanyogo wacho ni romo makamano ma ochan gi moko kuom jodongo mawuok e oganda Rachuonyo kod josiasa moko ok en mar riwo wi oganda Rachuonyo kod Homa Bay mangima to en mar kelo pogruok nyaka e duol mar jodong luo. Gikoni giseyudo maling'ling' ni bende joma ochano romo makamano ni kod paro mar sidho ker machielo mar luo mopogore gi ker mar luo Odungi Randa. Ker wan ga achiel kende men Odungi Randa mano sidho yanga Homa Bay stadium mar Raila Amolo Odinga Homa Bay. Koro ka un gi rieko moro mar othin mudwaro pogo go joluo ok ti e gweng'wa ka. Wan gima wang'eyo jakom nowewa broad based mano be ma jakomwa mar party miluongo ni Gladys Nyasunawanga mano be gima party leader marwa Oburu Ginga wacho ni nowewa ka wan broad based gi 10 point agenda ni mane mabetie nyaka 2027 toke kuno ibiro wuo kodwa. Luo magitiyo gi maro nyango rabala mano en dholuo mar pogo luo. Kikwa yeuru gik madwanu opogwa godo ni ng'ato wuok kamoro nono kwani turgi kuno do ne onge kamano nyalo tibe gik. Wan kaka jomatindo ker mar joluo noseyier onge ker michaki sidho kendo. Wan kaka jomatindo wawacho ni lweny moro wuok mar pogo chama wa mar ODM nitie kendo ngirore kendo wan sani wan e teko mar ODM. In ng'ama nigi paro mar biro pogo ODM beda kuma ne intie ok wadwari. Jodak e kaunti ma Migori ywak ne thoth jotelo mane oyier sani oweyo timo weche dongruok kendo koro londo mana piny ka gitimo kampen ma oiw gino makoro thiro dongruok kendo nyayo siasa mar koko. E kinde modong' mana higni mahawa ariyo mondo koro jo-Kenya odog e yiero maduong' ma itimo higa mag 2017, yam siasa osechako kudho ma otegno e kaunti ma Migori. Kutho mapek mar yam siasa ni osekelo paro mopogore opogore ka okuom oganda e kaunti ma Migori. Kue
gitigi mana giwacho ni gidhi timo ka chieng' kampen ogik to wayiero gidhi to wayiero ng'ama waneno kutiyo ok ng'ama waneno kadhi e kampen to onge gimotiyo. Wadwaro ni jogi otinwa gima ne sama ne gimanyo ombulu ni gidhi timo. Ok wadwar siasa madowuok iu masani kuma siasa ntiero oiu onge dongruok mantie. Jogo modak kod ng'ol kachiel kod mine e borokno mar Migori Resident Association wach ni siasa momondo ma itimo kod siasa moyier osethiro chenro mag dongruok e kuondego ma kachung' od bura kod kaunti ma Migori mangima. Ali campaign ok bernwa nikech gik manego gitim gitieki koro giweyo ni gibiro timo dada season to ok gitieki koro wan kata ko wuotho kuondego nyayudo ka ndara rach to kwa gore piny. Jokanyo mag Migori Resident Association ka otele ko jakom margi David Ogweno wach ne gineno kama kuom josiasa tiyo nyaka kod omenda mag basari ma onego kony mana nyithindo mawuok e kachubor ma giwuoke e goyo kampen e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori mangima. State sub county gi yore richo makata josiasa madhi kuonde gi nyalo yudo ka ng'ato ringe wikidi adiero dhi e liel to nana ka yorno chalo to dhi owaga siasa kanyo gi pesa jopiny mowinjo payo. Koro miyo wadwaro ni jogi gigewa mang'eny ok timre, basari ipogo marach. Inyalo yudo ka samoro in nyatike to ng'ato koni nyatike ni oyudo basari kata masuna west kata mauriri kata marungu. Ere kaka basari nyalo kalo sub county ma jogo goye kura tipoge another sub county. Jopiny ok winj maber kendo wadwa konoge ni gichak chon ging'eni wan gi list mag yok makono wagigo to kwamor gi gigo. Jodagi ma Migori kon josiasa mochako kampen moiu ni owere kod siasa momondo kendo koro ket maino e wechego mag dongruok. Barabara ma ogwedhi kabiro kakrao lampok nochopo gino mondo oriwe. Kwan gi paw ndege manyatike ni kaka vijana ang'o minyalo time paw ndege ni mondo kony vijana tije onge. Koro wakwayo mogik ni jo kampen moiu to kwadwar kech kampen moiu duoko no kada chien jo wala mobiro mondo ya wala mondo mi watije mwanyalo tiyo luoro bedo ka. Bende gi ywak ni siasa momondo bende nyaka sani koro kelo koko e kaunti ma Migori mangima. Wadwa ni wa condemn with the strongest term ni wachi campaign moiu no ok morwa kendo okelowa wabedo gi pressure wan kaka jogo man gi ng'ol. Koro miyo yudo ka wan luoro makowa mondo wadhi kuonde ma gintiere no koro tamowa kaka wanyalo dhi nikech wan jogo makoro ok nyal makoro seche te chunywa ng'e ang'eya ni en gorruok kanyo ma wanyalo dok e ng'ol kendo nyadiriyo. Biro mana nikech ji osechako early campaigns machanganya ji koro ji timo maundu e siasa. Ne wagombo ni jo siasa yeuru mondo tone down. Dogure tije mane wayiero ni mondo ti. Ng'ato ka ng'ato tije kogik sa siasa ibiro landnwa nikech wan gi IBC biro lando wan sani koro gik sa siasa ng'ato ka ng'ato wuoro wuok oko mondo dhi omany kura. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mugejuang ka wadhi mbele wang'isi ni waiko ni weche mamoko mathoth matimore ka wadhi mbele kod weche manyien Nyakwara Mugejuang weche ma waiko ni gisani ka bende wanyalo mana ng'iyo weche matimore gwenge mopogore opogore mar mondo mi wameda menyo ni gigo matimore gi thuolo ne asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo yero waduto te maga tudruok otieno makawuono ka wadhi mbele ni jodak ma Isulu e Ikolomani koro kwayo sirikal mondo otima chenro mar choko pach jopiny mondo tiek ywaruok manitiere e kindgi kod sirikal e wi kambi ma sirikal omiyo raka mar kunyo mula e gwengego magitimore e seche mamoko kuom jotelo mawuok imbo mar Kenya bende koro dwaro ni kaber to chenro duto mag kunyo mula owinjo ket e lwet jodak ma Ikolomani. Wach mar kambi Shanta Gold Limited kauting mar kunyo mula e kar chung'od bura ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega podi medo kelo ywaruok mapek e kind sirikal kod jodak makono. Ndalo ariyo kende bang' jodak makono bago ng'anyo ka gikwedo chenro mar kunyo mula e gwengego, jodak makono koro owuok oko ka gidwaro ni sirikal ochok pachgi kapok ochak chenro moramora mar kunyo mula e gwengego. Serikali ni itafute mbinu ambao kwamba itawahusisha washikadau wote ili iweze kutafuta mbinu ya kuweza kuzungumza na wananchi hasa vijana ambao hasa wenyeji sio vijana peke yake wenyeji ambao kwamba wanahisi kwamba kuna dhulma inafanyika mahali. We need dialogue between amongst the government, the community and also Shanda Gold Mining and NEMA
so that we can resolve the issue that is at hand. Bende gidwaro ni kaber to jogo mosebedo ka kunyo mula e gwengego bende onywak lwedo e chenro mar kunyo mula maduong' ma idwa tim kod kambino. What is the fate of our artisanal miners? I have said these people have employed thousands of people. These guys are investors in this area. They have their right. Waambiwe, sisi tunaenda hivi na nyinyi mutaenda hivi. Tukimaini hapa na nyinyi mutamaini huku. They'll have no problem. We are supposed all of us to coexist. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya kod Senator ma Kakamega Boni Alwale kaloso e boma ma Nairobi kawuono e wi chenro mar kunyo mula e Kolomani okwedo chenro no ka giwacho ni ting' mar kunyo mula owinjo ket te e lwet jodak ma Kolomani. How can a community sitting on immense riches remain trapped in poverty? Kolomani residents are unequivocal. They demand full control of the gold value chain, from extraction to processing and refining, so that the wealth of their land transforms their lives and builds generational prosperity. Gilieko ni gin kaka jotelo mawuok imbo mar Kenya ok ne okaw pachgi kapok omi kambino orak mar kunyo mula e gwengego. As a leadership from that part of the world, we were not consulted. But you know, as it happened, and the people rejected it. The government has got intentions of getting a few people who purported to be representing the entire community and saying that we consulted. For us, nobody consulted us. But I'm not saying maybe the other fellows maybe were consulted. They can come running and saying we were consulted. But the actual leadership of the community from Western wasn't actually consulted. Senator ma Kakamega bende olieko ni nyalo bedo ni sirikal nigi chenro moro ma apiny mar yudo yuto mabup kowuok e mula ma ibiro gol kanyo gino ma ok giyie godo. Minerals belong to the people. They don't belong to the government. That we, the leaders of Western, have not been consulted speaks volumes to not only the attitude of the government, but the intention. The intention is to walk away with this gold the way it is being done in Rwanda, in DRC. Jotelogo koro dwaro ni sirikal owe thuolo ji 150 mane omaki e kinde mane jo Kolomani obago ng'anyo, ogol apiko mane omaki, sirikal okaw ting' mar ji 4 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo, kaachiel kod loso mwandu duto mane okethore e kinde ng'anyo, moriwo skund sekondari ma Musali. Jalup jatend piny Kithure Kindiki koro jiwo achiel mar oganda kokadho chenro mar dhialo kit oganda mag dhoudi mopogore opogore ma e achiel kuom yore mag tieko lwenje mag dhoudi e pacho kae. Kindiki oloso e gwenge ma Marsabit kama osinge bende ni sirikand Kenya Kwanza tiyo matek mar tieko midhiero mar kuo jamni mokwako gwengego. Efinya Kidi nigi ler. Okinyi kawuono jalup jatend piny Kithure Kindiki ochope gwenge ma Marsabit e odiochieng' mogik ma nyasi mar 14 mar Marsabit Lake Turkana Festival. Ne en miel kod nyiso kido mag oganda mag dhoudi ma Marsabit kod Turkana. Koloso, Kindiki ochiwo siem ne josiasa matiyo gi lwenje mag dhoudi e pogo oganda kowacho ni achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo sudo godo nyime e yor dongruok en bedo gi achiel mar oganda ma ok orang dhot ma ng'ato wuokie. Let us use culture to build our country's unity, stability and cohesion. Kwa sababu hakuna mtu aliandika barua akasema Mungu ampatie ile lugha ama ile kabila ambaye amezaliwa. Hiyo ni mambo ya Mungu. Lugha zetu na mila zetu zizikuwe ni chanzo cha tofauti. Thorwa cheromono ne en bedo ni tim mar kuo jamni podogo yotache gwenge ma Marsabit ka Kindiki osingoni sirikand Kenya Kwanza biro manyo kenge makare mag tieko wach makamano. Hii mambo ya wizi wa mifugo lazima tuikomeshe. We have to stop this problem once and for all. Hatuwezi kuwa katika nchi ya kisasa ambao wananchi wanapokonywa mifugo yao na magaidi. Najua tulifanya kazi kubwa sana kule Kerio Valley. Na huko Kerio Valley mambo ya ujambazi imekwisha. Tukafanya kazi kule Lamu, mahali Al-Shabaab ilikuwa inasumbua wananchi. Lamu sasa imetulia. Sasa ile shida kidogo kidogo imebaki
ya uwizi wa ng'ombe na ukora. Mimi nataka niwahakikishie rais ametoa amri sisi zote na sana sana Wizara ya Usalama tuhakikishe ya kwamba hiyo shida tumeimaliza, wananchi waishi kwa usalama, kwa utulivu. Kindiki omedo ni kata obedo ni gisegoyo okang' e weche mag arita e kauntino. Dwaro pod nitie mar keto maino e tieko timbe njore kod kuo jamni chutho. Paro ma osing kod jaod bura ma Laisamis, Joseph Lekuton. Tulifanya kazi na gavana wenu na wabunge wenu, tukaongeza kambi za special forces, na kumbuka huyu Lekuton alinikaza, tukaweka askari kule Kambinye, na kuna kambi nyingi tuliweka katika sub-county zote katika hii Marsabit. Vile vile tukaongeza National Police Reservice, na vile vile tukaleta mpaka wanajeshi, na ile shida ilikuwa hapa ya kiusalama tukaidhibiti. Tungependa number 1 uingilie kati ya sisi na majirani wetu, na tuhakikishe hiyo mbuzi imerudi yote ambayo imeenda, Your Excellency, because you stood for security. Wakati ulikuwa Minister Internal Security, uliwekea askari hapa, yote imetulia. Pande hii ndio iko na shida, na askari wako wako hapa. Your Excellency, tunakuomba hiyo amri tolewe, hiyo mbuzi yetu irudi, tusikuwe na shida na jirani wetu. Chenro mamoko majalup jatend piny Kithure Kindiki osingo machwalo mondo konye dongruok ma Marsabit gin kaka mag stima kod loso apeini. Efinye Kidi, Ramogi TV. Riwruok mar Commonwealth oketo piny Tanzania nyong'ong' ewi gima owacho ni Tanzania osedhi ataro mar chike matayo pinje majokanyo ahinya e ketho ratich oganda kod demokrasia mar pinyno. Weche gi notwakie e romo mar 71 mar pinje majokanyo e Commonwealth manyobagi nyoro e yor mbui ka jatend piny machon mar Malawi Dr. Lazarus Chakwera ore pinyno mondo otatwak mar duoko chuny jopiny e weche mag demokrasia. Simfro Sokinda nigi ler. Liet mere saso piny libamba ma Tanzania ahinya kowuok e pinje maoko kaluwore kod weche mosebedo kadhi nyime pinyno motelo ne yiero, kinde yiero kod tok yiero manobagi dwe mar 10 higani. E romo mar 71 mar pinje ma jokanyo e riwruok mar Commonwealth manyobagi nyoro e yor mbui, telo mar Commonwealth ogolo siem ne piny Tanzania e wi rocho chenro mag demokrasia, chike matayo piny, ratich oganda e kind mamoko. E yiero no manopuodho Samia Suluhu Hassan kaka jatend pinyno kod loch mar 98 mag ombulu. Ten Commonwealth koro oro jatend piny machon mar Malawi mano Laktar Lazarus Chakwera e pinyno mondo ta kweth mabiro tayo twak mageto duoko chuny jopiny e weche mag demokrasia. Kamano bende Commonwealth koro chiwo chike ne piny Tanzania midwaro ni mondo lu kaka jakanyo mar riwruogno kamoting'o chiwo thuolo makende ne kwethno mondo tim tije maonge ageng'a moro amora. Ketho chike duto makumo ratich oganda kamoting'o yiene jopiny chokore, chiwo thuolo mar twak ne jokedne ratich oganda kod thuolo ne ute fwambo. Romo kod jokanyo mar yiere kaka yiero mabiro ibiro tim. Romo machielo mar jokanyo mag Commonwealth ibiro bagi London e piny Ingereza dwe mar 3 higa manyien, kama lipot moyiedhi ibiro chiwo wi kaka chenro mar duoko kwe dhiyo nyime e piny Tanzania. Weche gi biro mana ndalo machuok kende tok piny mar Amerika wacho ni ginono winjruok margi kod piny Tanzania kaluwore kod wach mar apisas mag arita tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakora muge jongi report mar Simfro Sokinda ema dwano akaw godo yueyo madundo. Kata kamano asoma ne moko kuom ote ma uoronwa achiel kachiel kokalo yore waduto te mag tudruok. Christine Odhiambo wacho ni Ken Kisumo Ramogi ler, Seth Otieno wacho ni Kisii Town Ramogi ler ahinya. Ote machielo Felix Ochieng bende wacho ni Ramogi ler e gwenge ma Migori Weke Village North Sakwa. James bende wacho ni Ramogi ler Maseno. To penjo ka ni to bejo Ikolomani ong'eyo ni gold ok dwar koko gikaw notes gi joka muga oyugisa. Brano Ndieka bende wacho ni winjo yo makare ka entiere Alego Kobare. Mago moko kuom ote manyakora muge juang chwalonwa. Fredrick Osuru bende gisa kaino imore Joyce to kata ketho mwandu ok ber kinde mag ng'anyo. Jopinya bende ber, awacho ka ni jopinya bende ber ka ng'eyo ni mwandu kata lo mapacho kae en mar sirikal kata mana oganda bende en mana mwandu sirikal. Koro joikolomani odhi mana mos. Otieno maber ni wuonwa Pastor Michael Osuru gi anyuola na duto te manitiere gwenge mag Utende. Alfred Osuru and Dandora Phase 2. Nyakora muge juang med kete Ramogi TV wakaw yueyo madundo waduogo wadhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Kik idhi mabor.
certificate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ibiro kai wachone ni tedie? Anabiro kai wachone adier. Enango? Wachno chandi. Lakoro jite oseng'e adier donge niti nyaka ng'e. Rajiv, pari. Yauru dhodni. Sani anageno ni Rajiv pok wachone ni adier mare gimoro amora matimre. Mano adier mane nyaminwa. Niti anatimo mos. Kaona nabiro kai mondo wachne adier mar ngimana. Akia kaka ibro timri bang' kisewinjo gima dwa wachoni. Mama enango. Mama Simon yel wengeni mama. Enango amarach gi mama. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile giro mantile, nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi nono 722 638 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine, and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points, and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. View travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo nyakora Mugejwa wadhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Jodak ma Yamukwa e kar chung' od bura Mambooni manie kaunti ma Makueni onego jaode kuom chuoe kod pala kaito okawo ngimane. Ochieng' Elvis nigi ler. Kaluwore gi nyar ma osenindogo ma bende ja grade 8 ne wacho ni jonyuol mage ne ochopo dala saa 3 otieno ma tich ang'wen kaito gichako mana dondre apoya. Olero ni nowinjo nduru mar duon mingi, ma bende ne en duol mogik mar mingi mane owinjo kaito chua wito ngimane. Walipofika nikasikia wakitatanisha huko kwa nyumba, na vile walifika brothers wangu wawili wakatoka wakaenda kuangalia nini mama wamewaletea kutoka soko. Vile walimaliza kukula, baba akasema wakuja kulala na akafunga room yangu na konchi. Nilikuwa nadhani babangu anaua simu, kumbe alikuwa anakata mamangu na panga. Na nilivyosikia hivyo, nikasikia mama akipiga nduru na akanyamaza. Na baba akatoka nje mara 2 na aliporudi akafunga nyumba na konji moja ya juu. Akanipatia simu, akaniambia pin zake za kufungua line, lakini ya M-Pesa hakuniambia. Hiyo saa akinipatia simu alikuwa ameshika kamba.
Nikamwambia si wote tu nitoke nje niangalie chenye kinaendelea. Akaniambia hapana, kaa hapo, nitakufungulia asubuhi. Minjalno Ros Maingi na wachoni no gochne Otieno Masabirio kod wuode kocho ni ochako wuodhe madhi Mombasa kendo kwayo mondo rit ne gige. Seche matin ne okalo kaito gochne kod namba 11 no wang'ne ne winjo mana duon nyakware. Nilishangaa akinipigia simu saa 7 za usiku. Akaniambia nataka kwenda Mombasa na ataenda na atarudi haraka. Niangalie mboma yake. Niwe macho kwa vitu. Ile vitu aliwacha hapo sote niangalie atakuja. Nikamuuliza na bibi yako wapi? Akanamaza. Kutoka hapo nikasikia simu yake ananipigia. Kushika simu nikasikia ni mtoto yake. Alikuwa anapika nduru anasema, "Susu si ukimbie, dadi amenginonga." Patrick Meu mabene ne anyuola mar jalno bende ne wachone ne osetemo donjo kinde lwenye mane nitiere Kenyno. Mabizano ya watoto wetu, huyu kijana aliniambia kutoka kitambo sana. Alikuwa tu ananiita, ananiambia ango, hapa kuna shida. Nikikuja hapa tunakaa chini tunatatua hiyo shida. Hiyo shida wanasema hiyo shida imeisha. Na si ya kuanzia njusi, ni ya kitambo sana. Jalup Governor Mama Kweni Lucy Mulili ne okodo tim makamano kendo wacho ni biro ga kinde ma piny Kenya bedo kod odiochienge 16 mar kwedo lwenye mag kit chwech. Hili ni jambo ambalo halifai kabisa katika jamii, sababu watoto wadogo 3 sasa wamewachwa wakiwa mayatima, hawana mbele wala nyuma, hakuna baba hakuna mama. Kwa sababu huu wakati ni ule tunasemanga wa 16 days ya campaign against gender violence, na zitaisha tarehe 10 Disemba. So tunaona ni wakati mwafaka wa kuendelea kusema ya kwamba mambo ya GBV tunayakemea na tunasema ya kwamba watu wakae kwa amani. Cheng Elvis, Ramogi TV. Oganda Luo okwa mondo omede nyayo kwe e kindgi kendo gikichre mabor kod kit siasa mapogo oganda. Magi gin weche mane opor gi jo siasa mopogore e kinde kopo mogik mar Beryl Achieng' Odinga ma en nyamina mosenindo Raila Odinga e nyasi mane otim e skund nyiri ma Nyamira e kar chunga od bura mabondo e kaunti ma Siaya. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Siasa ne ogotache nyasi iko mar Beryl Achieng' Odinga kama jo siasa mopogore no yuore nyasi no mar goyo oriti ne Beryl ma bende ne en nyamin mar mosenindo Raila Odinga. Siasa mag gwenge makaluo ne otedore ka oganda Luo okwa mondo riwre kanyachiel kaka joka ng'ato. Ok wadwa koko kaluo. Waneno ni jok moko ng'anyo koni, jok moko ng'anyo kocha, jok moko ng'anyo kocha, ni manyo kingpin makaluo. To kingpin makaluo manade to Kajaramogi ka pod ji nitie. Kingpin manade to Buro Ginga nika. Kingpin manade to min piny pod ngima. En kingpin mane to Junior gi Winnie gi joka Jaramogi pod nika. Oganda maluo wauru luoro. Luoro moro donjo kuomwa kae maonge tiende. Akwau wauru luoro. Ka wadwaro gimoro kata kwa loso gi sirikal. We talk as of right. Gima wadwaro thurwaka is unity of purpose. The only lasting tribute we can pay to Baba Raila Molo Odinga and now Beryl Odinga, his sister, is for us to remain united. Wach mar gwendruok koko mang'eny matimre thurwaka obed maonge. Wadhi mbele ka wariwore kanyakla kaka joluo mondo wachop kamonego wachope. Siasa mag tendo oganda Luo bende ne olose ka se ochwal ne jotelo mosebedo kagoyo korge ne laro telo ne onagi kata bedo kingpin. Oganda Luo Jaramogi noriwo mobedo gimoro achiel. Cultural leadership mar Luo ni e lwet ker mar Luo miluongo n'Odungi Randa. Awinjo ni giluongo bura moro loka wakocha ni gidwa pogo Kaluo ni South Nyanza gi Central siasa machon mane Jaramogi nosetieko Kaluo. Jokanyo mag ODM bendo poyo dondo burano kuom yudo loche kombe mathoth e yiero ma adundo ka gimedo ni ODM pod ongirore.
I heard a friend of ours saying that ODM has become too weak, that we have no chance in Nairobi. I have heard others say that now because Baba is not there, they are going to invade our territories, a hostile takeover. I want to tell those people today that we may look weak because we are still mourning our party leader. We have a shock of losing our party leader, but ODM is still strong. We are either going to be forming government or we're going to be able to be part of government. And the journey that we will be able to walk with is like-minded people. We will remember those who are with us. We will remember. Ji mang'eny ne paro wacho ni chama ni ka jakom koro onge ni chama koro orumo. Adwa ng'iso ni yiero manye watimo sani ni uneno ka chama oyudo kombe Magarini, oyudo kombe Ugunja ka, oyudo kombe Kasipul, oyudo kombe kamora more Kenya. Tiende ni chama otegno, chama tek, chama dwaro mana riwruok marwa kaka oganda. Jatend od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mabende noyuoro e nyasino to kwayo chudo ne oganda mane wito ngimagi kinde ng'anyo mar sundo piny owacho. Wale watoto waliuawa in 2023, over 73 of them. Wengine tuliwazika hapa Siaya, wengine upande wa Machakos na kwingineko. Hata kabla ya agency in 2024, ni lazima watoto hawa walipwe ridhaa. And you know, Mheshimiwa Wandai, my cabinet friend, you know that I'm waiting to see justice done. Beryl manonyuole higa mar 1953 ne owito ngimane dwe mokalo kenja higni 72 kendo ik mare ne otim kang'o ka Jaramogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chuny Beryl Achieng' Odinga kamokwe ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oho familia mano mar Odinga masani koro podi kale peka kaluore kod tho mano mar johera maggi. Ka wadhi mbele en sirikand kaunti ma Siaya ochuo koke ogirimiti mar higni 10 kod kambi mar Nile Logistics e dwaro mar neno ni kambi maloso chele mar Usonga Siriwo Rice Mill tije mage ota e yo makare. Winjruok makamano biro neno ni nonro mar kambino otim bang' thuolo mar higni 3 maneno kaka tije mage dhi nyime. Gedo mar kambi mar Siriwo Rice Mill manyaka sani osekawo $71 igeno ni biro yudo dongruok mathoth e kinde ni mokete lwet joket mwandu. Kambi mar Nile Logistics igeno ni biro nyiewo mwandu manyien molos kod lony manyasani. Dwaro maigeno ni biro konyo kambi mar ocheleno eloso ochele e rang'iny mamalo kendo ndiko jotije bora. The objectives of this lease agreement signing is to enhance rice production and processing capacity in this county, to promote local economic development through job creation and market access, to ensure sustainable management and operation of Siriwo Rice Mill, and to strengthen collaboration between the public and the private sector. The county government is expected to provide an enabling infrastructure, including water supply, roads, and electricity and other relevant facilities that this plant would require. The private investor is expected to provide capital investment for management and running of this facility, to manage the day-to-day operations of the rice mill, to ensure quality standards and compliance with safety regulations as provided in law, and to develop market linkages locally and internationally. Assurance madwa miyo ni conditions mwamiye bende ok yot. Number 1, wanyise ni nyaka oti kodu mondo make sure ni mchele ntie moromo. Mnekaj machine wang'iewo machine maduong'. Machine ni kuom mchele mantie sani kwa chako ni warego te tok bitieko kata months ang'wen. Senta mabiro konyo e chiwo sir ne jo Kenya madhi manyo tije e pinje maoko kod mago maduogo e pachoka kowuok tiyo e pinje maoko oyawa yanga e boma ma Eldoret e county ma Uasin Gishu. Kaluore kod director mar National Employment Authority Edith Okoki
Chenro michiwo center no biro konyo eneno ni Jo-Kenya oyudo tije mabeyo kendo ong'eyo kit tije magidhi timo e pinje maoko. Center ma Eldoret koro en center mar 6 mar Kenya Labour Migration Resource Center KLMRC, ka centers mamoko nitiere e boma ma Nairobi, Thika, Machakos, Kisumu kod Mombasa. Not because they did not have information, but simply because I want to believe that they believe that maybe government was not giving them enough information. And that's why we are here to give you information, so that you now go with those agencies that are recognized. Kindly visit any of our offices. You can also call our toll-free line so that we can give you information on the right agency to use. Access to information is critical for the protection of migrant workers, and the ILO has been working on migration since its inception in 1919 on the protection of migrant workers. And the centers will be one of the way to support the migrants to access information, because if the migrants do have the information, they wouldn't put themselves at risk in the hands of traffickers. This is an eye-opener from NEA and the government at large, that they're giving opportunity to the members of the public to know those approved agencies, approved traveling agencies, also employment agencies for ethical recruitment in this region. Jatendini mar Jo-Waindi Achra Shri Shwamiji Maharaj ochopo e kaunti ma Mombasa kuma ochano timo limbe mare mar ndalo 5 e thuoloni mar nyasi mar Disemba. E limbe mare, jadolono modak e piny India chano sidho ayanga gedo mar od lamo mar Jo-Waindi midendo ni Temple. Maharaj bende ibiro bagie chenro mopogore opogore mag alama michano e kauntino. Jadolono mathoro timo limbe e pachoka higa ka higa bende biro timo limbe buore Nairobi. He comes here every year to bless the people and the land of Kenya. This time round he's also here for a special occasion. In Mombasa, we're going to do the groundbreaking ceremony of our temple in Nyali. And also in Nairobi, we're going to celebrate 25 years of our temple, new temple in Nairobi. Wakati anatutembelea kila mara tunasoma kitu mpya kutoka kwake na anatufundisha. Kambi mar fwambo gi keyo mar Royal Media Services ochako orienya e kind ute mag fwambo e pachokae, to moloyo kokalo e yore mag tudruok mag mbui e bwo platform mare mar Citizen Digital. Citizen Digital no yang kaka maberie moloyo e higani e romo mar 14 mar Marketing World Awards tielo ma Kenya. Nyasi makamano manotimore Nairobi nokelo kanyakla kidienje madongo mag tudruok e yor mbui mawuok e Afrika ma ugwe kod mar hingo yore mag tudruok e alworano. Higani nobedo maber ne Citizen bang' kambi owuon jotije mage yudo mich kaka jogo matiyo maberie moloyo e higa. Rene Makau noyangi kaka jauso maberie moloyo mar higa, eka Royal Media Services oyudo loch e rang'iny mar brand manager events. Carol Washira noloyo kaka jatich maberie moloyo e yor mbui, eka Royal Media Services nochako oloyo kaka kamindike jotije maber. Dominance in TV and radio into the digital space. So we continue to count on you and to rely on you to stay tuned. Download your Citizen Digital app and follow us for fact-checked information and news. Of course, these awards can never happen on their own. You know, digital transformation is a journey that encompasses a lot of people, the teams back at Royal Media Services. We thank you and honor you all. From our leadership, Dr. S.K. Macharia, Mrs. Gadhoni Macharia, we honor you. Our CEO, Washira Waruru, we are so grateful. Our fellow directors all across the departments and every hard-working staff member of Royal Media Services across all the units, these wins are for you. Tunashukuru sana kwa Wakenya. Tunataka kusema asante kwa kutuamini na kuamini platform zetu za dijitali na za TV na kutufanya tuwe number 1 na kwa mapenzi yenu kusema ukweli. Na zaidi hapo tunataka kushukuru viongozi wetu wa Royal Media Services, chairman wetu SK Macharia, vice chair wetu Madam Purity Gadhoni and na CEO wetu pia Washira Waruru. Asanteni sana kwa support yenye mnatupatia kila siku.
Puoch kachiel kod paka ne jogo duto matiyo matek kendo miyo Royal Media Services RMS rieny e kidienje mopogore opogore kendo waduto wabomedo tiyo matek mar mondo mi wamed rienya. Ka wadhi mbele ni shabiki.com nogoyo tacha e gweng'a Mabushiki e kaunti ma Kakamega e nyasi mar dhialo loch mar Dominic Lumumba, jaloch mar omenda siling 500,000 e tugo mar rubani e mbui mar shabiki.com. Loch makamano koro kelo gweth ne oganda manavaholo e kaunti ma Kakamega. Lumumba ma en jalos matafari wacho ni loch makamano koro biro loko ngimane kaachiel kod mar familia mare. Nyasino bende ochiwo thuolo mar tiego jo bodaboda e wi arita makare e ndara ka bende shabiki.com ne omiyogi reflector jackets. E kindegi mag sikuku, shabiki.com oyango chenro mar chiwo mich e bwo promotion mar shabikia Krisi kishabiki. Na ukweli na matumaini kwamba utakuwa mshindi. Na miradi ambazo naendelea nazo, zile zilikuwa zimegwama nitaendeleza. Kuna watoto shuleni wanasoma. Sikuwa najua anacheza mchezo hii, lakini kwa hii yote yani iko na furaha na sina hata cha kusema. Toka Lukume, Munduma, Matia, Mshiri, Shikoti, kwa lengo tu moja kwamba mshindi wetu wa siku ya leo ameweza kuleta wananchi kwa pamoja. Ushindi wa mtu mmoja umeleta jamii yote kwa ujumla siku ya leo kusherehekea. Wakati tumetupeana hizi reflectors, tulikuwa tunapeana kwa sababu tunataka ndugu zetu kwa bodaboda wawe makini sana wanapoendesha hizi bodaboda. Aya nyakora mugejua ng'ayie na mar mondo mi wakao yo madundo gisani ka waduogo to wadhi mbele kod weche manyien magang'ich welo kik idhi mabor. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain. But then the whole thing just went south. And I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niti anatimo mos. Kauna na biro kae mondo wachni adier mar ngimana. Akia kaka ibro timri bang' kisewinjo gima dwa wachoni. Opak Ruoth kidwa keto wendi kaka sikiza kimari. Idiyo *811 *406#. Karamogi TV ema choko wawa duto.
Weche mag tuke en ni tim mar Shabana kawuono oloyo Bidco United gol 1-0 e lig mar KPL. Gol mar Shabana nobiro kokalo e opich achoma tielo mar 12 bang' ka notug marach ne jatuka Shabana e sanduku mar tielo 18. Bado na wakati huo Pilato wa mchezo anaamuru, ni mkwaju wa penalti. Badiria anakuana na Isa aliyemuria. Makokola! Klabu pendwa kusini mwa jangwa la Sahara. Bicycle kick zile Amfriobina. Nafasi ilikuwa good fighting spirit, but again conceding such a penalty, I don't know. Hii ningeona clip hapa nijue kama ni penalty, because now it's becoming a habit. Huyu Adan Juma kwa game zetu zote zenye yuko, he has to give a penalty. So I want to know, is it that he's doing the right thing he's doing? Because all the matches that he's played, games of Bidco, he gives a penalty. He is the one calling the shots actually. So I don't know, but I feel like that wasn't very good officiating from the match officials. Tumekuwa na moment zetu. Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. I think tunaweza kuget right tukiangalia this the second match tunatoka bila jeraha. So tunasema yote tunamshukuria, tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Na naweza sema yeah, I think it's a team collective. It's a team collective success ni ya kila mtu. I think kila mtu akicheza party yake unakuta results zinakuja. So naweza sema ilikuwa tu long overdue, imekam and we'll pick it from here. Tim mar Aston Villa oloyo Arsenal gonde 2-1 e EPL. Arsenal pod ni e thuolo mokwongo